Oyawre nyakoro magezi wanga kendo rwaki ni machiegni e winjo kaka wono en chenro kata odiochieng' mar ariyo kaka wono itimo domni kama bende duong' e kanisa nero mar Julejo wantiere God Kwere Suna West e county nero ma Migori kama bende ne watime sigande oganda Lejo Maria kaka godni endi no chakore kaka kama Julejo nitiere kendo goye tach are ne chak kanisa dieri. Koro wadwaro mana winjo misa kaka chakore gi kaka idhi tieke nyaka ang' giko mare. Kete mana ka endi nyakoro mag jwang' kikidhi mabor to ni mare. Ma endi en sigana ma bende biro ni mana kokalo e Lolwe TV.
Mokoduto Yesai Magro Gilemoa Kido Yomalaika Matakati Makono Mondo Origimane Ornio Koyo Lemni Keno Chune Gini Christus Nogo Inurwa Amen, miserere vesti omnipotens Deus, de misis peccati ventu pedocas, vos vitam matenam. Amen. Vos nobis omnipotente misericors Domino. Amen. Yes, bis nos. Suaviscum et cum spiritu tuombe. Bwana, tunakuomba ili tusahili watakatifu tukiwa na mioyo iliyo safi kwa
kwa ajili ya Kristus Bwana wetu. Bwana, kuombezi watele wako ambao masalio yao ya altarini na kuomba. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus, Introitus et Benedictus sit sancta Trinitas, et quia indivisa unitas confitebitur, et quia fecit nobiscum misericordem tuam, Domine Dominus nostrum cum admirabile, est nobinem tuam in universa terra. Gloria Patris et Filium et Spiritus Sanctus sicut rapit nunc et in saecula saecularum. Usifiwe Utatu Mtakatifu na umoja usiogawanyika. Sisi tutautukuza kwa sababu umetufanyizia huruma yake. Bwana Mungu wetu, jinsi gani jina lako la ajabu popote duniani. Usifiwe Utatu Mtakatifu na umoja usiogawanyika. Sisi tutautukuza kwa sababu umetufanyizia huruma yake. Bwana Mungu wetu, jinsi gani jina lako ni la ajabu popote duniani. Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa siku zote milele na milele. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis
Ujua utatu mtakatifu wa milele. Nakuabudu mmoja katika uwezo utukufu wako. Na kuomba ili kuwapulisha imara imani hiyo. Tukingiwe daima na maovu yote. Oremus. Mungu Mwenyezi Mulale uliyewajalia watumishi wako kwa kukiri imani ya kweli. Ujua utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele na kuabudu mmoja katika uwezo wa utukufu wako. Na kuomba ili kuwapulisha imani hiyo, tukingiwe daima na maovu yote. Wakuomba Bwana nguvu ya Roho Mtakatifu iwe daima pamoja nasi. Itakase mioyo yetu kwa wema wako na kuikinga katika maovu yote. Domino nostrum, Jesum Christum filiam tuum, vitae cum vivilignas in unitate Spiritus Sanctus, Deus, in omnia saecula saecularum. Ni mtume wa Warumi 11:33-36. Lo, ajabu ya utajiri wa hekima na elimu ya Mungu! Jinsi gani hukumu zake hazitambulikani na njia zake hazifumbulikani. Kwa maana ni nani aliyepata kuyajua mawazo ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye? Kwa maana vitu vyote vimetoka kwake, vipo kwa uwezo wake, vipo kwa ajili yake. Utukufu kwake milele. Amina. Rajol. Shalom.
Martes Evangelii secundum Matei. Yesu akaambia wafuasi wake, nimewapewa uwezo wote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafundishe mataifa yote, kiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kiwafundisha kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Nami nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dunia. Erokamano ne jo Kristus, jolegion Maria. Chopo odiechieng' machielo mondo wapur Ruodhwa Yesus Kristus manogolore kaka nyarombo Paska msalaba. Kawuono wan gi sap dindek mtakatifu, wuon, wuoyi gi chuny mtakatifu. Kendo kawuono en Dominika mokwongo bang' sa Pentecost. Wabiro somo kowuok barup Paulus mtakatifu joote ne jo-Roma wi achiel kiewo 33 nyaka 36. Barua wacho kama: atut malich mar mwandu mar rieko kod ng'echo mar Nyasaye, mano kaka nono tiende yalo tamo ji chuth, manyo yorene odhiero ji nding'. Ere ng'ama nong'eyo par mar Ruoth? Kata ere ng'ama osebedo ranyisne? Ere kata ng'ama nokwongo miyo gino? Eka nodwokone machielo, nimar kik moko duto moa kuome osiko ni kuop en, kendo dwaro gik kuome. Duong' obedi higni gi higni. Amina. Evangelii mtakatifu. Yeah.
18 nyaka 2. Chieng' cha Jesus nowacho ne jolupne niya, nomiya teko duto e polo kendo e piny. Emomiyo dhiuru lok dhoudi duto jolupna kendo umigi baptism e nying Wuon gi Wuowi gi Chuny Matakatifu. Upuonjogi mako weche duto manachiwo. Kendo neuru, an kodu ndalo duto nyaka chopi giko piny. Mane wach Nyasaye. Bikira Maria Mtakatifu minwa maler kod Ruodhwa Mesias moyudo thuolo odiochieng' ma kawuono mondo gibi gigo chong gi piny gilam Nyasaye. Erokamano nyithind Nyasaye. Mokwongo amor ahinya nikech Nyasaye omiyo okinyi majaber, okinyi ma oganda mang'eny ok oyudo thuolo mochung' malo morwako lawgi. Wan nikech hera mar Ruodhwa Jesus Kristo omiyo wachung' malo kendo irwako kanzu mari miwacho ni biro e eklesia mar Nyasaye. Mokwongo ja Kristo nyaka ing'e gima okeli e eklesia mar Nyasaye. Wabiro e dala Nyasaye nikech wan joketho, wan joricho. Mae momiyo wabiro e dala Nyasaye mondo waywag maricho. Waywag marichowa mondo wabed malong'o e mbele Nyasaye. Nikech Nyasaye nochwe dhano kohero ahinya. Nyasaye nochwe dhano kohero, kendo dhano nobedo e kido machal kod Nyasaye wuon manochweyo. To dhano nokoso ne Nyasaye. Kano okeo ka sheria mar Nyasaye, nokalo chik ma Nyasaye nomiye, omiyo kethruok nobedo kuom chieng' mar dhano. Dhano nyinge mokwongo iluongo ni Olo. Adam niluongo ni Olo nikech nochwe kod lo, koro noluonge ni Olo. Adam Nyasaye nohero nikech nochwe kido ma Nyasaye nochwe Adam no kiteno wuon. To koro ka Adam noseketho, Nyasaye koro nogolo wuode mondo bi owar piny kod rembe mtakatifu. Mane momiyo iwacho ni marach mar Adam noketho piny. To koro marach mar Adam kanoseketho pinywa, to koro chuno wan kaka koth Adam ni nyaka waywag maricho. Nyingwa. Nyingwa. Yes. Koro richo manose betieni omieno wa nyaka sani, koro nyaka waywag marichowa e seche duto. Wasewinjo puonj makawuono muka epistola, wang'eyo maber ni wan kod sawo mar Utatu Mtakatifu, Nyasaye Wuon, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Chuny Matakatifu. Sungu wacho ni the Holy Trinity, didek matakatifu Nyasaye achiel, wane sawo maduong' ahinya. Makmana nyithind Nyasaye wasewinjo gima epistola wacho
ni mondo waland wach mar Kristo, waland biro mar Wuod Dhano. To wan kaka jorotenge, wan kod geno kod yie matek kaka Lwanda mok sudi e dhod chunywa ni Kristo nosebiro kuomwa. Kristo nobiro mondo war jarateng'. Jarateng' ne opong'o yor Nyasaye. Jarateng' ne en ng'at manodak e tipo mar tho, mane siko lamo wang' chieng' ka chieng' owuok kacha to wacho ni tuchna maber, to kendo ka chieng' dhi podho to kone ni ang' podho na maber. Nyiso ni pod ng'e Nyasaye. To Nyasaye nobedo e kome mar duong' monene dhod chuny ni jarateng' pod ok ong'eyo wach Nyasaye, koro chuno Nyasaye ni mondo duogi e piny. To kata noduogo kamano, en mbaka e kind wegi kata e kind oganda nyaka samwa loseni ni ji mang'eny pod ok ong'eyo ni Yesu Kristo noseduogo, ma en Ruodhwa Mesias. Nyingwa ji mang'eny ok ong'eyo, kendo it piny pod ok ong'eyo ni Kristo ma Wuod Nyasaye noseduogo e kido mar jarateng'. Jarateng' ne en ng'ama lich ahinya, ne en ng'ama msungu kanonene to msungu ne luonge nong'er, iluongogi nong'eche. King'iso msungu ni mondo goro malaika, to biro goro dhano machal kod en msungu no wuon. To king'isi no goro jachien, to goro ng'at marateng' moket ne iwe. Nyiso ni wan nokawan ok wang'eyo ler mar biro mar Kristo. Adwa nadhi puonj matin mar Ruodhwa Mesias. Babu puonjo Efeso asere e biro mar Wuod Dhano. Wacho niya, biro mar Wuod Dhano ok nong'ere kata matin, kendo en opoji apoya. Mano Baba Mesias puonjo e piny mar Ndoya e Ugenya. Wacho niya, nobed mbaka e kindu, kata mana sani iyudo ka ji mang'eny penjore ni to Simeon no en ng'a? Jomoko be ni kik ulame, ok en Nyasaye, ok en Yesu Kristo. Ng'iuru malo, Yesu biro ka ji te duto te neno. Mano kata mana e dinde moko biro ka gigeno biro mar Kristo, kendo ging'iyo kor polo. To koro Baba wacho niya, ng'iuru malo, Wuod Dhano chiegni lor, obiro nene kolon kata e kor dwe kata e wang' chieng'. To jomoko nowacho ni kata unene ot tielo kacha, kik ugo chongu piny, nimar ok en Yesu. Nyingwa. Mano en wach makata sani omako wan jolecho Maria. Ni penji ni tilamo ng'a? Ilamo dhano. Ilamo ng'at marateng' ni kik ugo chongu piny kulame, nikech ok en Yesu. Tadwa ng'iso ni wan jorotenge, jarateng' kitho, itho ma chunyi wuok e ringruok marino. Onge Yesu ma misungu mibiro neno, onge akwiri chutho. Ni kuop Yesu Kristo obiro e kiti owuon. Kendo in wang' Yesu ma jarateng' no kaka in no. Tene mano yali kuom kethni mane timo. Wacho niya, Yesu biro ka ji duto te nene. Erokamano wadwa. Baba pe koro wacho ni erokamano. Rit mari chiegni cho donjo ka. To in ng'ama bende ng'iyo wang' chieng', ng'iya ibiro nene. Weche ma wacho nugi unune kobedo mbaka e kindu kod jogo ma ok ong'eya. Mesias fulore. Jogo ma ok ong'eya nobed mbaka e kindu kaka sani en mbaka e kind oganda. Jalenjo Maria ka wuothe oko ka wacho ni jokunde to iluongo kamano. Wabedo omiwa batiso ni joka ng'awa jokundetu. Koro wacho kaka jogo malala. Baba to wacho niya, weche gi no wach nugi ununegi kendo nobed mbaka e kindu kod jogo ma ok ong'eya. Yesu no ok ne en dhano koso? Baba penjo kamano. To Yesu no donge ne en mana dhano? Oso donge ne en ng'ama chuny matakatifu ema nolor mokulonwa? Kata kane en yamo nono to obiro kulonwa. Ni kata mana Yesu Kristo chuny matakatifu ema nofule aora Jordan. Tadwa nyisi, kata mane pinjo Yahudi no nitie jogo manyaka sani pod ok oyie kuom Yesu Kristo. Nyaka sama losen ikia Yesu no kendo gigo mbaka kindgi. Iwacho ni ok gipar ni en Wuod Nyasaye. Koro miyo nyithind jorotenge, Kristo osebiro kuomwa, to biro mondo mi oterwa e polo mondo wang'e wach mar Nyasaye. Wach mar Nyasaye
en wach mar chiemo mar chuny dhano. Omiyo nyithind Bikira Maria Mtakatifu, Ruodhwa Mesias nobiro kuomwa mondo mi wadhi e polo wan oganda mane ok ong'eyo wach Nyasaye. Nyingwa. Wacho ni erokamano yawa jokristo wa. Ang'eyo maber ni upong'o Jerusalem ka kendo umor lemo kende. Nyasaye kane pod ni e piny, piny ne ni nono, mudho nolil. Nyasaye ne odak e chuny pi, chuny Nyasaye noting'ore wi pi. Nyasaye nowacho ni mondo pi olu kanyachiel, to ne ochako wacho ni mondo lo ochokre kanyachiel. Alot gi yedhe ne oti e wi lo gi oko kama ji neno. Mudho ne kia ler, ler bende ne kia mudho. Nyasaye ne ochano kite e chuny pi. Mano Ruodhwa puonjo ji e dala mar Jerusalem. Owacho ni Nyasaye ne chunye oting'ore wi pi. Nyasaye nochweyo gik moko. Nyaka kite mani e chuny nam nochweyo. E biro mar Yesu Kristo kuom jarateng' kikelo loch mar Lejo Maria kod Legipo. Loch masani iyudo ka dhano gore ne gikia ni lojni ng'ama nokele. Diponi ya nitie wuodwa moro mane ratego mane nyalo riembo jo wasungu e pinywa ka mondo wan jorotenge wayud loch. Tiyudo ni nitiere kaka Nyasaye nosebiro mano oketo wechegi e Afrika ka. Nitiere jogo mano obiro kuomgi mofwenyore negi. Owacho niya, ni kuom mano koro nochopo e okang' mane Nyasaye noro malaika kod buk moro otero wi got Elgon. Bang' malaika tero buk e wi got Elgon, Nyasaye noro lek ne jodongo adek mag piny mangima mane luwore kaka yawuot Noah obet. Lek ni jarachar noleke, jarabuor noleke, kendo jarateng' bende noleke. Lek no nonyisgi machalre ne jaduong' ka jaduong' kama ne entie ode, kendo ng'ato ka ng'ato noleko ka malaika mar Nyasaye nyise ni buk oketi e wi got e kido mar dhano mano yudo bugno ema biro yudo Mesias Ruoth mabiro loyo piny kod lemo gi kwe. Nyingwa. Ni Nyasaye koro payo yo ma koro dwa biro go kuom ja-Afrika. To kapok obiro to oro lek kuom dhoudi adek: jasungu, jarabuor kod jarateng'. Koro winj wach. Ng'ato ka ng'ato noleko ka malaika ma Nyasaye nyise ni buk oketi wi got. To kido mar dhano no, dhano mano yud bugno ema biro yudo Mesia Ruoth mabiro loyo piny kod lemo gi kwe. Kokelo warruok ne joge, Jaduong' jorachere nomondo, jaduong' jorobuore bende nomondo. Giduto ne gidhi mitoknigi, to no jaduong' ma jarateng' bende nomondo. To en nodhi gi tiende, ne gichopo e got, to ne gimenyo ka ng'ato lemo to wuotho. Ne gimenyo, ka ng'ato menyo to lemo. Koro wuotho to gimanyo bukcha, nikech Nyasaye oseoro jo-malaika mondo nyisgi ni nitie buk moro e Mount Elgon. Jaduong' jorotenge miluongo ni Elijah Masinde nochopo. En owuotho gi tiende. En kane oidho got, to Roho mar Nyasaye mane oselamo gi e ode ne otelo ne nyaka e bwo lwanda kama ne bugno nitie. Nokawo bugno moriwo wuok kode kodok. Bang' ndalo moko to Elijah nopo ka askeche oluoro dalane gi bunde, kendo idware mondo ochiw buk ne askechego. Jaduong' Elijah kaka ng'ama koro Nyasaye noseloko janabi mare. En kaka ng'at ma koro Nyasaye noseloko janabi mare. Nobedo gi chir modagi. Ne gimake kendo notere ei korokoroni. Korokoroni tiende ni notere, nomake notere jela. To nonindo kuno, to dalane bende gidhiye to iyudo kotiyo tijene. Nyingwa. Ni sama nomak Elijah Masinde notere jela. To dalane bende askeche rito.
to ka ji odhi dalane tiyudo ka bende otiyo dalane kuro. Mano hono motimore. Kikelo loch mar jarateng' mondo jarateng' oyud loch, koro yudo mana liend koro wachne nochando wasungu ahinya. Kane gidwaro nege to chieng' ma gidhi to giyudo mana liend biye mochwecho kendo ogeng'o dhod jela. Yudo ka biyo chwecho mogeng'o dhod jela. Nyasaye norite mane wasigu ok onege. Mano notimore negi bang' higni mang'eny e loch wasungu. Kane Mesia ofwenyore e ringruok ka dhano kotiyo gi ringre Simeon Ndeto, to janabi Elijah Masinde notero ne buk. Elijah nene omiyo baba buk magiromo e jela kama ne omake baba ne wach mar Legion Maria. Elijah ne ochopo kuom ruoth Mesia kendo nogoyo ne chonge piny kowachone ni ruoth, kawuono kaw bugni mosemiya lweny gi sandruok maduong' eri ka koro we jatichni odhi oywe gi gweth. Mesias nokawo bugno kendo siri mar bugno onge ng'ama ong'eyo nyaka sani. Nyingwa. Bang'e Mesia nowacho ni kik ng'ato riw kanisa Lejo gi sirikal kata gi wasungu ma en mar jo Afrika kendgi, to jarachar gi jorobuore nobi bang'e. Koro baba wacho ni masingruok mar wan jorotengi ni kik wariw gini gin jo wasungu gini bi bang'e. Wacho niya, Elijah Masinde ne ok onyuol kod jogo mane opidho modongo obedo kaka jonyuolne. Min Elijah mane opidhe ne en nyar Sebei mago Masai mane odong' e Mount Elgon. Nene onyuome kod Jabukusu kane gise kendore pod en nyako ma pod onge nyathi. Nopo chieng' moro kane odhi puodho kane odhi nyime gi pur e kane owinjo ka nyathi moro ywak e nyime kuma ne opure odhiye. Kane odhi ong'iyo kuma nyathino ywakie, nopo koyudo nyathi mayom ma pod kwar. Nyingwa. Mano koro Elijah Masinde. Historia kaka Legion Maria dwa chakore. Kaka wan jo Afrika wado yudo gimiluongo ni salvation. Wado yudo warruok marwa kaka jo Afrika. No more ahinya kowacho ni ayudo nyathina. Notero nyathini pacho, ne oduongo jodongo madongo gi jogo ma jong'icho. Jogo nobiro molemo ni nyathi, to nyoniso gini nyathino en ono kendo ne omigi chik kaka gibiro dak gi nyathino. Gimonego kik gitim kata kamano ne giketho chik ma nyathini manene olal. Ne gidok giluongo jodongo kande kendo nodongo jodongo nobiro mochako timo misango, to ka gitieko juma achiel kane nyakono dok e puodho ne ochako yudo nyathino mana kama nokuongo oyude cha. Nyingwa. Ka Yesu Kristo inyuolo e Bethlehem. Yesu Kristo inyuolo e Bethlehem, piny Juda, igoye piny ni tap. Legion Maria samoro kia kata gimo mitero malaika. To iyudo ni Kristo nokuongo wuoyo sechego. Nowuoyo gi ng'a. Kare penjo Legion Maria ok nyal ng'eyo samoro. Kati penjo ng'ama osomo Biblos ok nyal ng'eyo. Ni to ne Kristo nowuoyo gi ng'a. E sama nyuole kund Bethlehem nyuole ni tap. Mane momi wanotero malaika wakulore kama nikech ang'o? Nikech Kristo nowuoyo sechego. To nowuoyo gi janabi miluongo ni Nathaniel. Owacho ne niya, ni koro isenena koro dhi gi kwe. To Nathaniel chiko ite ni to nyathino wacho ang'o? Piny kae chako tuoro iwe ne owiye ni owacho nang'o? Osodo machiegni mondo winji nikech Nathaniel noseti. Ni koro isenena koro dhi gi kwe. Ni Yesu nowacho wachno to kochako wuoyo. Bang'e nyingwa. Emo miyo nyithini Nyasaye Kristo onge ng'ama nyalo ng'eyo ngeche. Notamo jomosomo gi joma riek ng'eyo. Owacho ni nobiro ni ji ajia. Temo miyo ruodhwa Mesias kobiro e pinywa ka. Ji mang'eny kiaye. Jomoko luonge ni en Ndeto Kobimbo. Jomoko bende luonge ni kia ochiero kuom joma tho. Yes, baba to nowacho ni ochiero kuom joma tho. To en ng'a? Inja Legion Maria. Baba no en ng'a? En Nyasaye wuon manochwe piny gi polo. To mondo piny duto ng'e ni ni Nyasaye wuon nosebiro kuom joroteng'. Mano momiyo winjo ko wer moro ni wach Nyasaye nyaka laga
mondo ke kuom luowa luowa duto mae piny duto mondo ng'e Mesias ruodhwa. Weni nowere piny mar Roma e higa mar 1944 Rome, Italy, e kama nowere wende no iwero ni wan luo mondo wang'e Jesus ruodhwa nikech Kristo osebiro kuom jarateng'. Emomiyo wan jolejo Maria wan gi Nyasaye mangima. Wan gi Nyasaye mangima maonge moro mimedo. Ipingo to pinga. To kata kipingo to ok rach nikech in dhano ikia gimomiyo ipingo. To Kristo to wacho niya, Baba wacho niya ni koro in mipingo no kik itho, kitho ifuwo. Yesu wacho ni uritie kona diwa, uritie kona ng'wen. Emomiyo nyithind Nyasaye, nyithind Bikira Maria Mtakatifu wamor odiochieng' ma kawuono nikech Nyasaye oseyangorenwa apiaya kendo Kristo koro kopondo obiro kuom wan jorotenge mondo wang'e wach mar Nyasaye. Atieko kawacho kama. Oganda mag Lejo Maria Got Kalfari headquarter wan kod jodolowa madongo jo cardinals nika. Wan kod wendwa bende machiel kuomgi en nyathi Lejo Maria kendo en mama Lejo mano timo mesa mtakatifu. To noneno ka Lejo Maria okonye nikech Mesias nowuoyo kuom jogi kik wachagi. Lejo Maria korka biro kendo in jalno moyudo chuny matakatifu rit roho miyudo wek walo gi roho. Niki yudo roho mari tichikorigo kadiero onge kumbiro dhiego. Rit chuny matakatifu miyudo nikech chuny matakatifu japuonjna moro nopuonja ni en Nyasaye wuon. To kethe to en ubiro mako ni bure kom Nyasaye kendo biro yalo koro. To mae makela wacho ni ya Kristo wuon nowacho ni ndalo biro tieng' mokwongo ni ok nong'eya, tieng' mar ariyo nong'e wuod dhano matin, to tieng' mar adek ema noland wuod dhano, nong'e wuod dhano. Koro akia ni wan tieng' mar ariyo kata mar adek akia, to gima ng'eyo ni Nyasaye dhoge ok kal. Ruodhwa Mesias nopuonjo gik mang'eny jarateng' maka koro idhi e mach tidhi mana kendi wuon bura loyi kendi. Omiyo jomuneno kagi gin jogo ma ni tiyo e TV miluongo ni Lolwe TV. Tachiel kuomgi en Mama Lejo. Koro neno ni mondo bi mondo omak ogaw sigand Lejo Maria, mondo mi sigand Lejo Maria no odhi oland godo Nyasaye. In ming'eyo historia mar Nyasaye adwa kolo ni penj moro. Ng'eng'e wach baba telingo linga nikech wacho ni biro use. Linga kik igol to kik itho. Nikech kitho ibiro romogo. E polo ka nitiere kaka jochiende omako bura ne jo Lejo Maria gi. Babo bedo kome mar duong', jachien ni koni, malaika ni koni, jolejo ni koni, jokafiri ni koni, bat koka cham. To giting'o bat giwacho ni jogi gi ne ok onyiswa ni Nyasaye. To baba oda jachien to chwado jo Lejo Maria. Mano timore polo ka. Ichwadi nikech ing'e wa Nyasaye to koro ikete your personal, ikete mari uwuon. Niya, an ang'e baba. Yes, ing'e baba. To bende nyiso ng'atno ma jakafiri ni iseng'eyo Nyasaye. Bura nobedi ewi. Land wach Nyasaye. Sani kata jo Lejo Maria mang'eny yudo ka passport. Waluongo gini ni passport. Msalaba moting'o Ruodhwa Mesias kod Bikira Maria Mtakatifu. Yudo ka ng'ato korom kodi penyeni to mang'a ni mato bende jatend dinwa, en jatend din. Baba en jatend din, kara en jatend madin. Koro an baba. Okan baba. Okan Nyasaye. Baba, en Nyasaye wuon manochwe piny gi polo. To ja Lejo Maria tamore fulo Nyasaye, jomoko bende pando katendgi, ko chewni chopo karji, to nyuma iye, koro mano panda. To nikech niseng'iyo ler to kidwa full adier mar Nyasaye. Adier mar Nyasaye no nyaka full ne jogo mapod okia Nyasaye mondo it piny te winji. Yesu wacho niya, ni wachnegi uru mondo buro dong' e wigi. Mane momiyo wan jo Lejo Maria wang'ado ne piny bura. Baba nowacho niya, jo Lejo Maria chikuru itu.
une kat piny. To baba nowacho ni ka piny okethore, nokethre wi jolejo Maria, nyingwa. Baba nowacho ni ka piny nokethre wi jolejo Maria, ni wane kat piny, wane siro momako piny kod lemo ok gi siasa. Wamako piny kod lemo, lembwa emomako piny. To mondo walemne piny ahinya, nikech king'iyo Afrika nzima iyudo ni Lejo Maria e kanisa matimo gimiluongo ni Presdum kata Axiom Takatifu. Chieng' moro achiel ka Nyasaye okawo chunya otere polo, I'm talking from experience, remember that. To aromo kod jamalaika moro tapenje kapok achopo e gate. Ni tapenji, polo ka ulamo nang'o? Ulemo timo leman. To duoka ni polo ka itime gimiluongo ni Presdum. Mane gima noduoka? Presdum. Nadhi e polo, it is a long story. Maka chako wacho to chieng' nyalo podho. Abiro wegi kanyo. Manyiso ni lemo mitimo maduong' e polo en Presdum. To kirango kanisni wa mamoko ok aseyo gi gin be gipako mana Nyasaye. Lejo Maria en polo mobire piny. Gilem polo kakitero polo. Kata king'iyo kaka Lejo Maria owuotho ka jamalaika ok en ng'ama yukni. Jamalaika bok miel. Jamalaika bok chikre. Emomiyo baba wacho niya, kati bedo mana jaro, lam Nyasaye gadiera. Lam Nyasaye gang'owa? Gadiera. Ibed Lejo Maria, lam Nyasaye gadiera. Ibed ja Catholic, lam Nyasaye gang'owa? Gadiera. Nikech kilamo Nyasaye gi mibadhi, Nyasaye biro badhi chunyi. Owacho ni kati bedo jaro, kiki go bul, ki nyiedho wang'i kitimo tiende ni ini. Ibiro dhi e mach. Go bul kidikori ni to nade, bul mar odhoni. Dipo ka yanyi Nyasaye koso. Mano bende wacho kanyo, to mondo wang'e ni polo nigi seria mare. Miel onge polo, yore mag Nyasaye. Joma miel, ka wacho nu kaka joma miel neno matek e kor polo ka. Joma miel, kata ndeko wich onge marwa ni Lejo Maria ka, onge ndeko wich, hakuna. En giwero wende mag laudate, iwero wende mag polo, mag puoyo Nyasaye. Omiyo nyithi Nyasaye, nyithi Bikira Maria Mtakatifu, wan kaka jolejo Maria wapuoyo Nyasachwa. Kendo akwayo jolejo Maria ni gidoge Lejo Maria mane Mesias obiro. Wadoguru chien, wagoro about mondo wadoge Lejo Maria mane Ruodhwa Mesias okelonwa. Waweru keto kachumbari Lejo Maria. Kachumbari mwaketo Lejo Maria ok mi Nyasaye mor ka ikome mar duo. Wakao Lejo Maria waketo kachumbari iye, mwaketo dania gi pilipili hoho. Azifai hata kidogo. Nikech Nyasaye nokelonwa lembwa. Ni mesa mtakatifu. Koro wan kaka jolejo Maria wang'eyo nonro ma Nyasaye, wang'e fuon ma Nyasaye. To mondo watim dwach Nyasaye, kik watim dwach wawegi. Wan wapogore gi dhehebu moko. Wapogore gi dinde moko. Gin be gipako mana Nyasaye kaka ging'e, wan be wapuoyo ma Nyasaye kaka wang'e. To maduong' nyaka wang'e ni wan noyalwa e buch mirima, nikech wang'eyo to ok waful ne jogo mokia. King'e wach Nyasaye ful ne ng'ato mondo bed kong'eyo, kik odhi e bura. Chieng' moro nomaknwa bura. Omiyo jera mag Nyasaye atieko kawacho ni Nyasachwa manyalo gik moko duto, Wuon Yesu Kristo obed kodwa gi mago manyaka chieng' igni kod igni.
Santa Legion Mare
Katika umoja wa nafsi, katika utatu wa Mungu mmoja. Jambo tunaamini kwa ufunuo wa kujua utukufu wako. Hilo tunasadiki kwa mwanao, ndio tunasadiki juu ya Roho Mtakatifu. Pasipo tofauti kutengana. Hivyo basi kwa kuungama kwa kweli wa milele na kuabudu katika nafsi tatu, katika Mungu mmoja na katika utofauti sawa. Hiyo malaika na wakuu Bwana siku kila siku wachoki kupasa sauti zao, wakikiri kwa sauti moja.
mazuri ya ulimwengu si kitu mbele yako. Hata nyota za uwingu zafia mbele yako, Mariamu. Gimana timbone di God Kalvari, amana. Jesus, glory to you. I didn't hear, Lord. I didn't know. He has been cool. He has
Salutaribus monite, et divina in tentatione fumante audimus dicere. Ate nostra, quia es in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et debita nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, Et nos inducas in tentationes, vitae cum vivificans in unitatis Spiritus Sanctus Deus per omnia saecula saecularum. Domine sit semper vobiscum. Kuomba msaada kwa jina la Bwana. Oh,
peccati ventu pedocas vos ad vitem matena. Gentiam abusibat nobis omnipotente et misericors Domini. Ciagnus Deo ecce peccatoris peccata mundi. Miserere nobis. Bwana sistahili kwangu, lakini sema tu neno moja moyo wangu itakuja. Bwana sistahili kwangu, lakini sema tu neno moja na roho yangu itapona. Bwana sistahili kwangu, lakini sema tu neno moja na roho yangu itapona. Mwili wa Rabi Yesu Kristo ilindo yenye kuokoza uzima wa milele. Amen. Mira
kwa kuungama Utatu Mtakatifu wa milele katika umoja usiogawanyika. Yesu Kristo filiatum vite cum vivere ignatis in unitate Spiritus Sanctus Deus et omnia saecula saecularum. Kwa ajili ya kanisa takatifu la Mungu Legion Maria, ili Mungu na Bwana wetu apende kulijali amani, kuliunganisha na kulinda popote duniani, aweke mfalme wako chini yake. Atujalie nasi tumkrivu Mungu Baba Mwenyezi, huku tukiishi maisha na amani. Amen. Wakuomba pia Baba Mtakatifu wetu Papa Lawrence Uchieng Kaluri, ili Mungu na Bwana wetu aliyemteua daraja ya uskofu amlinde akae mzima na salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kuwatawala watu watakatifu wa Mungu. Per Dominum nostrum Iesum Christum filiatum vite cum vivere ignatis in unitate Spiritus Sanctus Deus et omnia saecula saecularum. Utatu Mtakatifu, kitendo cha ibada yangu kikupendeze, ukubali kupokea sadaka ambayo mimi nisistahili nimeitoa mbele ya macho ya utukufu wako, na kwa huruma yako iwe fidia yangu mimi na fidia ya watu wote ambao nimeitoa kwa ajili yao, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen. Benedictus omnipotentis Deus, non Patris et Filium et Spiritus Sanctus.
Yes. To I don't know how into record acolytes maturely. No, how we Okay, acolytes wangu machuo nikeche desturi wa kanisa okuyi mabeli acolytes manyiri nikech gike age moro ma ginyalo neno duong' margi
Yes, koro kama ler. Ginyalo chafua, koro they are not allowed. Yes. To mwisho obedo seche ma obedo piny e diero to in ibede kom. Yes. Nyaka The cardinals. yeah. Okay, mano timore nikech sama jadolo golo liswa obedo lo Yesu somo. Koro duong' moloyo ng'ato ng'ato. Mano momiyo obedo piny. Sama obedo piny nitie wer miwero mwaluongo ni credo. Credo no en wer manower kanoketo Yesu e kom marajara. Nojare kendo kanyo ka jadolo bende to koro en kaka Yesu owuon. Mano momiyo iketo ne gini ma iluongo ni bereta but resemble ndiga mar kudho okete wi Yesu. Yes. To kale pok watieko naneno ka imiyo deacons lweti kaso bende giduogo koni ka gikulore kama. Yes. Mano sama iluongo ni pax koro amiyo kwe mar Kristo. Koro gidhi giland kweno kuom oganda mamoko. Yes. Thank you. Kamano mokwongo agwero kamano ne jo Lolwe TV kuom makowa kendo kuom mako misa mtakatifu mar mwatimo. Paro ni mane manyalo wacho kendo agombo na wach ni jolejo Maria piny mangima ni ya wabedo gi lemo mang'eny nikech Nyasaye nowenwa tich mar lemo kende. Nowacho ni jolejo Maria ka piny okethore to nobedi wiu makuru rusari mondo ulem jodolo owuog oko gisom misni mang'eny nikech jachien nogo bura mowacho ni kata misa magisomono wabiro dhi irgi mondo kik gisom misano pile ka pile. Koro wakwayo mana ni mondo Nyasaye omiwa mijing'o mondo jodolo odonj e wi altar gitim lemo kaka Ruodhwa Mesias nochikowa. Mogik kendo atiekogo awacho kama wagoyo erokamano ahinya kendo agombo ni kik maendi e lembe mabed mogik. Wagombo ni wan kod saw maduong' mar Ruodhwa Mesias mwaparo godo dok Baba Mesias. Watime dwe mar 9 tarik 14. Akwayo ni ka thuolo nyalo yudore to mondo ubi mondo mi une oganda mag Lejo Maria. Maendi is a mission. To koro sa Baba to jibiro Kenya, Uganda, Tanzania, the whole world. Akwayo ji duto jolejo Maria duto warwako gi sap Baba Mesias dwe mar 9 tarik 14. Gibed thuolo nikech wan kod kwe maduong'. I beg to rest my case. Thank you.